Erokamano. Katiba kaka okil Kamaloka ng'ene oyango kaka pok mar pesa onego beni tiyogo. Kamano. Budget statement misomo gi waziri, nyosom gi ambassador Ukuri Atani. Yes. Gitiyo gi budget ma hik manyonge ma nyien ni. Ma 2023. Ken ma sirkal mokalo chien cha. Kamano. Nitie gik moko mano oseket e budget. Yes. Bedni oseket gi budget kata sirkal kodonyo manyien koro dong nyalo bed ni chuno gi nyaka gitim. Skoruso indam ni Kisumu County. Barabara ma area mar Ahero interchange no. Gin gik mano nego bene timo. Kidhi Sori, kidhi nyaka Gwasi Chunye Lamu nego bene gero cha mano chung. Gin gik mano sekete budget. Dokala mar executive ni en oduong' machalo nade. Magik moko ma ochung' onyalo dhiro gi mondo timre kaka ng'ama ong'eyo weche mag siasa mar piny, policy gi okil Kamaloka. Erokamano. Nachako kanyisi nitiere piny kaka en. To gintiere piny kaka onego bedi. Yo mawuok Rongo kamagambo kibiro go Homa Bay tiidho go nyaka loka Katito. Kane dhi e rekod mag sirkal ne owacho ni mano ne duol carriageway. Mano kapok oromo 2010. To nyaka gi kinde no yorno ng'injore morumo te ma joma ne ng'ama ne wuok Katito nyaka ne luor Kisie kabi kama. Kirango gimiluongo ni Nyanza Provincial Headquarters. Nokawo higni mang'eny mondo mine losi. Manyaka sani ok apar ka en gi lift sama oloso kodini. En gi wing achiel mane oket kod Lake Victoria apane East Africa Community apparently duol moro mano oketo lift kare kare. Mano nyonyoro ka. To otieko makal hawo higni 27 mondo ger Nyanza Provincial Headquarters motieki while kuonde mamoko to ni gera ma dhiadhia mapiny. Kata marumo Migori pok otieki. Kata marumo Migori pok otieki. Gima wacho ni en nitiere gimiluongo ni reallocation of resources. Kopo ni watal ang'ama osetie siasa matin ang'eyo kaka siasa tiyo ni kopo ni watal tiyuda ka ibiro miwa gimiluongo ni bare minimum. To sama miwa bare minimum ni en ni kaka katiba nyowacho ni Migori ubi bilion 8. To en bilion 8 makosebiro to koro mae kama wadwa manyo kaka wachulo pesa gine salaries. The counties chulo salaries. To chandruok ma counties mang'eny yudo en ni wage bill ni malo ma pesa matin emadong for capital expenditure mitimo godo weche mag development. Koro it means ni kopo ni watal ni nyaka timno mana katiba dwaro. To gi katiba wani be jogi de malwa mala. Kado ne wach ka ng'ama osetie siasa. Kendo yiena kika duoke ka ng'ama ose nigi tiegruok e weche mag chike. Omiyo gisanie dwaro malich ma wano adwani wawuoye dwaro kaka siasa duto gin local. Dwaro kaka oganda odwaro ni jowa oyud dongruok, wayud kaka wathiro dhier mathurwa, wayud kaka wanyayo somo thurwa, ma gik mwanyalo timo kopo ni sirkal mamalo ochako kelonwa pesa moro moingo kaka wasebedo kwa yudo pesa kinde duto. Erokamano. Erokamano. Omulo